Bishop. Ba. Aluoch yuda ka osiepa. Kendo gweth kaka idonje odni. Ang'e ni ruoth osetele. Abo yimre ka nyirti denda. Sami donjo. Iwinjo sami donjo. Tami yuda ka chamo soda ka. Ma soda manyasani. Asada na budho ne. Ma sani makoro jokok nogolo. Makoro ma jokok nogolo manyien. Ma ki soda ma. Waluonge ni madam mondo mi soda. Ni ba. Madam. Ani nyathi ma kambolia to liat. O mi soda. O kelane. Ma soda. Mara. Mano mari. Igani soda diano kanega. Ngani sanyo ni ma yelo cha. Soda ni yelo mi ngufu makata koponi kaka lam medwa lamo cha. Tichaki tu na lam no bendo chako bedo kuom madam. Iwacho ni ma soda. Wanyuol straight away. Ma soda. Ni na ngiyo gimono ma yelo mama chunga cha. Macha ndio macha onge form. Macha sani onge form. Ya gilaka kusiri gi spana. Sipata onge ko. Ya. Ya. Koro ndugu. Angene Nyasaye dhi timo. Nyasaye dhi timo. Nyasaye dhi timo kabisa. Nyasaye dhi timo. Anya ka timo. Cheers. My son of Masani and inene. Beliwi. O matok ma registro yawa. Mopukure ni. Ok ma registro. Ni ok ma registro. Ame madha gelep kakana. Udo mar fanda chama do registro. Ya manyien. Ngene jogi no biro gi gine magine. Minwa ywena kanyo. No ne gibiro gi style mopogore. Dona en malatin. Omera. Iwinje nade? Iwinje nade? Gima winjo. Iwinje soda? Awinjo ka wiya chwore. Wiya chwore. Ok nyal. Wiya chwore. Kitieko. Kidhi ng'eyo. Anyako no meda moro. Wo meda moro mitra manade. Okay. Med na ga chia to koro ape kiki gine tim gi marati mabe gi mang'eny adoba mang'eny an soda ero ga mabe lemo nyalo koso lem alam koro mabe meda mano be pod mari bat pok itieko ma mabe pongi mtieko mai man iwinj go wi o mato kar ma soda monega mabe soda ni serious samo inyalo tieke ni poka bende kata mana lemo mokeli inyalo doko kilemo agawe kora neni akwendo kwa neni nichwe kusa maso ape university kora neni nichwe